ndoto moro mopogore gi lek mana manie araundi. Skul ema biro miyo mano fwenyore. Kech skul no biro miyo koro ng'ato chako fwenyo ni hele kare kibedo machiegni gi jotelo mong'eyo pimo piny kendo mong'eyo paro kendo pangonwa kaka mbele kucho dhi bedo, wabiro bedo maber. Sani wan gi the demand ma ok kata ni Kaluo kende kata Kenya kende, Africa mangima, world mangima, ji nitiere digital age. Iko ni the digital economy, iko ni en 21st century. Skills mineno gik mi ojuzi kata ng'eyo midwa ni mondo wabed go sani opogore gi manyicha ok wanyal bedo go. Omiyo ng'at ma ok odonjo e skul no biro bedo gi tabu maduong'. Telo mantiere onego bed ni kik wakaw ni gweng' ma nyithindo ok odhi e skul maber, ma koro ng'enygi gin e stations mana ma kor marketplaces, kidwaro ready crowd ma nyalo go koko ni kanye ma gintie. Mano actually mano en a sign ni tabu nitie kanyo monego bed ni waloso. Omiyo an atemo abiro encourage jotendwa mantiere nikech sani gin omigi teko. Gin gi power, omigi teko ma ginyalo choko bura na ma jotendwa ariyo ma wasewacho bedo ka choko. Bendo gine ma ginyalo kata manyo gawo koni the partnerships. Imanyo gi kaka gigawore gi joma moko mantiere oko mondo mi konyruok mamoko ochopie kor gweng'. To gima dwaro ni mondo ka gitimo mago duto